Ramogi TV. Wamedo sudo nyime nyakwar Ramogi e kinde ma piny ngima pod chwalo otegi mag kuyo bang' tho mar Malkia Elizabeth mar ariyo, Benson Njege. Achiel kuom jodongo mane okedo e loch mar Kenya kowuok e lwet jowagunda bende koro oyudo rapar kowuok kuom tigo mane Malkia Elizabeth ne omiye kapok piny Kenya ne oyudo loch higa mar 1963. Sigand Benson ileronwa kod ripota marwa Judith Omondi. E kar Onyango e gweng' ma Kang'aru, wuoth terowa nyaka e dala jaduong' Benson Njege. E hike mar 98, Njege pod nyalo wuotho kendo timo achiel ariyo moko e dalane. Benson Njege en achiel kuom jodongo mane okedo ne loch mar piny Kenya koa e lwet jowagunda. E kindene, okoni en owuon ne oneno Malkia Elizabeth mar ariyo kendo ne gichalo mana mbese. Miyo lipot mar tho mar Malkia Elizabeth mar ariyo en gino ma omule mokalo. Wakati nilisikia Elizabeth amekufa na ni mtu ni kama walikarango kwa sababu mimi nimemupita na miaka 2 tu. Kwa hivyo ni walikarangu na mimi namjua ni msichana alikuwa mzuri sana. Mara ya kwanza nilimjua akiwa msichana. E thuolo duto mane jaduong' Njege odak mar kedo ne loch mar Kenya, ne ok ong'eyo ni noyud puoch kuom dhiro oganda e gwenge ma Kirinyaga e kedo ne loch ma pacho kae. Ne otelo e loso bunde mane gitiyogo e kedo. Ma ne omiyo oyudo mich koa kuom Malkia Elizabeth mar ariyo. Mich mane omiyo oketo Elizabeth e chunye kaka miyo ma ogeno kendo ohero. Mimi nakumbuka Malkia Elizabeth kwa sababu mimi nilikuwa mpiganaji wa Mau Mau. Nilijua kutengeneza bunduki. Nilijua kutengeneza nguruneti. Akamwagisha gavana yule alikuwa akiitwa Mberi, yule alikuja kutupa uhuru. Akamwambia anipe mendo kwa sababu hapa Mutiri ndio walikuwa wakitengenezewa bunduki. Ndege mane oting'o Malkia Elizabeth mar ariyo kodok Ulaya ywago wuon mare ema ne jaduong' Njege oneno mogik kapok lipot mar tho ne ochopo ne oganda tich ang'wen juma mokalo. Kwa mimi ngitoka Mombasa ngija hapa kuoa, ngaona ndege ikiwa juu na mimi nilikuwa ndani ya gari la moshi. Mtu mmoja akaniambia hiyo ndege ni ya Elizabeth, anaenda Ulaya kwa sababu baba yake aliaga dunia, yeye anakwenda kupata madaraka ya baba yake. Kata obedo ni wuon Malkia ne onindo, Njege koni Malkia Elizabeth mar ariyo ne duogo kinde ka kinde, higa achiel bang' ka piny Kenya oseyudo loch mar timo limbe e gwengego ma Kirinyaga, ahinya to e magawa mar Castle Forest ma okoni ne oger kod wuon Elizabeth, George mane en kingi mar auchiel. Wakati alikwenda akaingia katika madaraka, alikuwa akija kutembea kule Sagana, mkawa yule uliko mlima Kenya unaitwa Sagana. Kutoka hapo alikuwa akija Kirinyaga, mkawa ulikuwa ulijengwa na baba yake unaitwa Kasho, alikuwa akiitwa King George, na ndiye alikuwa baba wa Elizabeth. Malkia Elizabeth mar ariyo ne owito ngimane tich ang'wen mokalo kendo kare okaw kod wuode makayo mano King Charles the Third. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa Ramogi en thuolo